George. Yes. Ada wacho gimoro manyalo sound controversial. Tabro wache, nikech asewache elsewhere, kawuono adwa wache TV ka. Ineno ODM man Newton okasre godi. Ma wuod Kasipul. Ma bende oromo mnatelo. Tado mondo mi aparne, mondo ng'e maber kawuono, odiochieng' ma kawuono ni. Ni party wa ok en ODM. En mane? Party wa Mano en maru. Raila Amolo Odinga. Baka Raila kawuono owuok e ODM. To wacho ni oganda wa wadhi e party mar sisi kwa sisi. Kata wadhi e party mar wao kwa wao. Mane party ma wuod Kasipul ni bro timago. Bro chungo. Wan ng'ama wamiyo luor mwalowa en Raila Amolo Odinga. Makosiemo kata koketo puke wi pesa. Ok wagol. Nikech en mong'eyo. Gimomiyo timago. Gimomiyo keto pugno kanyo. Ene mong'eyo gimomiyo neno ka itemo wacho ni lwedo mano keto puk mani wacho chane en anyisi maber ni ineno ODM mawinyo kasare goni. En gima ka Raila decide kawuono ni nikech ing'eni ka koro nying party to kare waduto no jokan. Yes. Do Raila dong ne secretary general mar kan. Koro wadog kuno wate. Ruto bro chung gi party mar UDA. Ma ko decide chung gi party machielo to mano mna wachne. To one party ma winjo ng'e kata kodhi chung. Winjo ng'e ni to yamo dhi nade. To babo wacho tango. Wacho ni kata bede ni en AU. Podo bro wacho ni ginene winjo gimaber sani koro wabeduru e UDA ka kuma nyawe uwe kuma winjo timango. Nikech party and Raila Amolo Odinga. Adwa wache ma onge contradiction. Kendo biro ong'e ni kodhi Kasipul ma oyudo ka jakom owacho ni sani party en wao kwa wao. Mane gimotimo gima dhi godo mbele. To dongruok nyaka wabed go to gimoro ma nyaka wagole pachwa. Yes. Onge wekasri mia madaka chiel. Seconds aje. Onge gimoro ni omewa kombe moketnwa kaka otego. Mano wach ma asewinjo ke wacho to oganda wa owinjo gol gine pachgi. Kombe momewa go gin kombe motegno kende iwinjo energy ema control economy mar piny. The economy mar piny no gima oile en pesa. To mage kombe momewa. Nyakwa Ramogi Matunga ko kanigi energy mana muwuoyo mwacho ni. Ekwa chak. To